moko kuom penjo ma joneno magwa nitiere godo. Erokamano Joyce. Ayie kod Kevin ni illicit dhi medore. Mano mabandi eka. Kendo ayie kode ni Gen Z gini omako Gen Z ahinya. Wasebedo kwa wacho Gen Z nyaka ne piny chakre higa 24 nyaka kawuono. Gen Z otimo ma, Gen Z timo ma, Gen Z leading the way, Gen Z nyaka protest gite. Ng'anyo manyo ni Gen Z otelo negi. Man ochako wacho ni mae kama mane higa ma ng'ato nyalo tiye. Kado adwoko penjo ne moro kanyo mo penjo ni what regulate to the ketho uchumi. Ka wacho ni konge michoke usuru mathoth, serikal choko usuru mathoth kowuok kuom kong. Adwa pogora kode matin. Ng'eny joma ok chulo usuru gin joma uso kong mabandia. Tede tiende kacha kamina pundi kacha. Teuse serikal ok ong'eye. To kwa nyalo regulate ma ji te uso kong'eyo makare to chulo usuru. Usuru no dhi kata bedo nyading'wen. Molo mwachoko sani. Mano gima ji dwa tiyogo mondo gigweny paro mag ji e wach manyo kelni. Usuru wadhi choko e kong'o miuso e yo makare kendo usuru no biro medore. Mano twak mwasebedogo kendo kata jo treasury wadhi medo go mbaka no ni ere kaka ginyalo medo usuru dhi malo. Ayie gi Lewis ni Gen Z nyaka lok pachi. Ruth be wacho ni ground floor en ba to malo ji odak. Mano e Airbnb gi. Gini Airbnb ji odak te. Ng'ato biro donjo be kuma gik moko timore ahinya. Ndalo moko serikal nowacho ni odwa regulate kaka Airbnb tiyo. To kata kopogore kod Airbnb liki nikech adede yudo ni kuonde ma ji odak residential areas yudo ni piny kanyo nitiere joma oketo ka wines and spirit to malo kopogore kata kod Airbnb nitiere joma odak to gin joma odak gi familia gi gintiere nyaka kod nyithindo to ing'e ni piny kanyo ema nyathi bende nyaka kale seche moko kodhi e skul kata kore chiro. Ema lo isulungo ni access. Access nyaka wageng'. Udageng' yo machalo nade koro. Ahinya to bache kaachiel kod wines and spirit moko matindo tindo mayudore kuonde ma ji odak nikech yudo ni kama ji odak kata kumoro matin inya yudo kata kar wines and spirits adek kata madhi abich to gin mana machiegni. Community policing be nyaka koro ti. Kinde kuonde mwadake gi nyaka beda jadier ma wach ni an kama dake ni gimoro timore marach kata an gi nyathi e plot kanyo kata onge gi nyathi nyaka wach ni kech gima affect nyawadwa affect. Kawuono samoro nyathini koro ni maber safe. Iliga kote kanisa ng'eni kongo rach. To mos usiko neno kongo no. Usiko nene aneno. Kako medo neno no. E kako medo ng'iyo kode. To kop chieng' mobile mokwongo ne moyudo gi cha mille. Akoro gole biro bedo matek. Omiyo nyaka obed jo adiera kuonde mwadake. Polisi ok nyalo bedo kamoro amora asewacho. Polisi gin ji adiera Kenya ka. Kata enforcement officers gin ji adiera. Ok ginyal wuotho kamoro amora ji odake. Omiyo awacho ni en ting' ji te. Kata in parent bidak kanyo. Joyce yena monda penj jaga ni ka kaka koro anyalo wacho gadiera kuma dakie ni iyudo ka midwa wacho no midwa goe report no en kar police kata kar chief kata kar MP kata kar MCA mbaka no wasegoyo. To bende iwinjo kanyo ote mar Injinia Lazaro Kanyambok nikech wacho ni kopogore kod kata illicit yedhe matindo tindo wacho ni hard drugs ema nitiere kata jotelo moko ma nitiere ema kelo kata hard drugs e pachoka kata uso hard drugs makamago to ng'ama kamano kidadhi mako to en bende en achiel kuom jogo maloso chike pachoka ema gikedo godo nang'o liki. Mbaka mwasegoyo kendo kata nyoro kanyo wa launch policy ni. Jatend migawo Kipchumba Murkomen o challenge wani onge ng'ama en above the law ni ng'ato nyalo timatima gigi. Nitie kata jotelo moko manigi gigi adiera yie kodu. Kata mana jomo nego beni dhi rito chik. Ema kendo koro ni koro kodhi kama en gi gino to koro badhore abadha. To ohala ne dhi mbele. Nyaka obeda gi chir mar wacho e wang' lela ni ng'ama kama timo kamae mondo mi gigo rum. To wawacho ne enforcement officers magwa ni dhi titiji. Onya bedo samoro ng'ato nyalo buogi timatima tiji nitie kuonde moko mane wadhiye wik mokadho nche wadonjo kamoro Kitale wayudo nyasore ma milion adi ne en lweny donjo kanyo tieno jomoko kuma nohinyore kata but pod ne wadonja kendo waziri marwa nomiyo wa support ne wan kode sama ne watimo ma kaachiel gi PS mar nyaka wabed bold I'm glad ni policy ni nokadhe cabinet. Cabinet en cabinet mochuo kom gi ker.
President William Ruto obedo piny gi cabinet mare moting'o ji 22 ka ng'iyo policy ni gima osetim gi cabinet level mamalo kamano ma president ochwoe kom en gima koro nyaka lu onge gimoro ni koro nitie ng'at moro ma tekre ne ng'eny kamoro maingo cabinet mano osebedo koro nyaka odwa bed gi puonjruok ne jowa ma ng'iyo chikegi mondo enforce gima nyaka gi enforce mondo mi wakonyre e lweny ni but kaka nasewacho chien kacha waduto wan gi jukumu mar neno ni gino osucceed. Ng'ato bende penjo kanyo ne ubong'e nade ni ng'ato ja 21 years and below. Chik wacho ni jauso no ema nyaka neno uso ne ng'ama ok en 21 and below. Bas, koro ang'amu ni tingo kipande ni kidwa metho. Iwe kipande ni kani. Tang na kipande. Kodi biro kode ma fake tang na mondo ni 21. Koro uso ni kang'e na uso ne ng'ama. Chik cha wacho kata ni be okone gi uso ne ng'ama oting'o sila moko ng'ato nigi beti ino ka ng'ato biro gi legangla gi beti moro to onyisi ni miya Jack Daniel to king'iye to bujai ga pago chiko nite miya samoro dwa madhe mondo oyud chir mondo odhi obet ng'ato mano be ni wawuoye kanyo policy so iga wacha iki di mang'eny dong inyiso ni gol kipande to wagologa